Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kendo en morna mokalo mar bedo kodi. Kaka wuono chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Kisumu. Wantiere kanye Kisumu. Daktari marwa en ng'a? En nyakanye. Olonye weche mage to bende en modhi miwa twakwa maka wuono. Yena mondo mi arwake chenro maka wuono mar penj laktar. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Amor bedo kodu kawuono kendo. Nyinga iluongo ni Dr. Immaculate Opondo. An nyara Lagos Siaya to an daktari mar lak mar nyithindo. Kama wantie ni iluongo na Advanced Care Dental Center. En osuptal mar lak ma sana odil kod leke mege nyithindo. Odho seche moko waneno jomadongo. Arwako uduto kenda mor ni Ramogi obiro kani mondo oganda wa ong'e weche mang'eny kalure kod tuoche mege lak kendo mondo wapuonjgi kendo wakonyre waduto. Erokamano nya Dr. Immaculate, wan bende waduko ni erokamano makende kuom yawonwa Osiptal Advanced. Ok en odiechieng' mokwongo ma iyawonwa dhodni to iyawonwa ga kimedo puonjo oganda wa yenwa waduk ni erokamano makende. Kawuono diher mondo mi wawuo kata wago mbaka kata ipuonjo oganda wa kotenore kod weche mage mag lak. Kawuono adwaro ni wawuoye i wach mar nyithindwa gi onego gine daktari mar lak mokwongo karang'o. Onego wawegi aweya nyaka leke gi ram gi koso onego wachak chon. Koro mane gima daher mondo wawuoye. Mana kaka iwinjo nyakwa Ramogi Ajwang', en safar mokwongo, limbe mokwongo mar nyathi ir laktar molony e weche mag lak. Maa en seche mosenyuol nyathi. Thothne kawo dweche adi kata kawo thuolo marom nade mondo mi leke no wuogi, to daktari wacho ni safar mokwongo ni nitiere pek ma entiere godo odhi nyisowa gimomiyo. Ang'o momiyo ber ka safar mokwongo ni ober nikech ang'o daktari? Anyalo chako chien matin. Sama miyo ose gamo remo ma nyathi ochako losre idende chande iye to seche moko kia kata noyach to leke nyathi osechako losre. To saminyuolo nyathini inyuole kongo lekene to seche moko bende nitie moko minyuolo lekegi mano be wanyalo wuoye bang'e to wawach nyathi monyuol maber ongo lak moramora dhoge ka gik dweche 4 kadhi dweche 6 tibro chako neno ka lekegi chako wuok. To sama lak nyathi mokwongo wuok onego bed ni biro ir daktar mar lak to kolewo ma ilewo kabisa to onego bed ni higa achiel kalo ka nyathini pok oneno daktar mar lak. Ma kik kal higa. Kik kal higa. Gimomiyo wawacho kamano, sama miyo yach lekegi losre to seche moko nitie gik manyalo dhi marach, koro lekegi kachako wuok to nyalo wuok gu shida mopogre opogre to kok orang gi chon to nyalo mi nyathi chandruok e mbele kanyo. Koro jonyuol mang'eny rito nyaka nyathi leke ne bed nokethre kabisa kata nyathi nyaka bed grem mang'eny kore ka giringo ka gibiro. Koro ywak nigi to ka ubi chon ne dwa reso ma kod ma. Koro wadwaro mondo nyithindo gi okelnwa chon mondo wares kik wabed gu chandruok mang'eny mwamiyo nyithindwa nwach ok wares shida manyalo betie chon. Magi maduong' ka en geng'o chandruok manyalo biro e ndalo manyime kuom dho nyathi kachiel kod leke nyathi. Wantiere ga kod gik ma watimo kata gik mwaparo kaka Uganda Luo kata kaka jo Afrika ni samoro nitiere kaka leke onego bed ni ing'iyo kata onego bed ni rito. Na winjo ka imulo e twak machielo ni ng'ato nyalo neno ni leke ng'eny. Ng'ato nyalo neno ni leke nyathi pod bro lwar to moko bro ti. Ang'o momiyo ji neno kamano? Nwach kirango dendwa ni kaka Nyasaye nochwe, ineno kin gweng' ariyo kende, in gu bucha ariyo, bade ni gin ariyo, tiende ni gin ariyo. Koro nwach gin ariyo, ineno ka ng'ato nigi masira kata tuo moro ochamo bade kata tiende. Koro konyise ni tiende no dhi ng'ad oko to obro neno ni tek kabisa nwach onge kaka obro wuotho, onge kaka obro tiyo. To leke, wan kod leke mang'eny. Ng'ama duong' gi leke 32, nyathi matin gi leke 20.
koro dong ineno ka ging'eny koro maneno aparo ga ok obadho gin wach ging'eny koro kata achiel okethre ok obadha kata adek okethre pod ang'eny kodgi seche moko aparo ga ni Nyasaye nonego miwa lek ariyo kende achiel marabet malo to kod achiel marabet piny koro ing'e ka gin ariyo to komuka achiel tibiro neno pekne to ka gin 32 tichayo ineno pod ang'eny kodgi kata muk kata tim nadi pod ging'eny ok obadha aeto moko bo opandre iye kucha iwacho ni kata muk ng'ato ok bi neno matek ma mbele gintie to gima ji ok ong'eyo muko lak kelo masira mang'eny ne dend ng'ato kata dhog ng'ato. Maneno wach misega wacho ni wach mar muko lak aoyaye kaka laktar mar laka mano wach mok idwar kata matin. Ok adwar ojoga kabisa ojoga moloyo muko lak nyathi matin. Nwach nyathi matin en ng'ama janyuolne kata jalo maduong' maritene manyalo konye. Ok en ng'ama nyalo wacho ni kawuono awuok kenda adhir daktar nyaka ng'ata antaye matere. Ng'en ng'ama duong' kaka an kodin kihero ni dwa muko lake ni dwa ketho dendi mano obadhi lakini nyathi matin en nyathi ma waluongo dho ngere ni vulnerable. They are vulnerable koro ka onge ng'ama rito gi maber onge ng'ama chung' gi motegno to gin jok manyalo hinyore mang'eny nwach ka onge janyuol kia gimonego tim janyuol ok obadho nyathini ema dhi hinyore to janyuol be bro hinyre nwach dhi chopo kuma ok onyal pesa midwaro mondo konygo nyathi ng'eny nwach nok odhi suptal chon. Leronwa kacha ni seche ma ikelo nyathi e safar mokwongo mar laktar mar lak nitiere gik mang'eny ma watemo geng'o kata gik mang'eny ma itemo kony mondo mi ogeng' kik bi hinye nyathini e ndalo mabiro gin gik mage Dr. Immaculate? Anyalo duoko penjono kwarango no leke mege nyithindogi gikonyo nyathi gang'o ang'o ma gikonyogo nyathi. Nyathi kochopo dweche 24 mamano en gimoro higni 2 World Health Organization wacho ni koro nyathini onego we thuno kabisa manyiso ni koro onego bed no chamo chiemo ma familia chamo to chiemo ni nyaka onja nyaka obed no nyalo kawa gudho alego wawacho seche moko nyako nyam chiemo jo loka paro ni wacho ni nyako nja koro ka imuko leke ne to dhi chiemo nadi koro mane gima mokwongo nyathi nyaka chiem to kosechopo higni 3 higni 4 higni 5 ma nyathi monego bed ni ka nyoye mimuodo chieng'no to nyathino onego bed ni muodo nyoyo kani chamo nyama choma nyathino onego bed nyalo chamo nyama choma koro bet ni lake gi luongo gi ni milk teeth kata primary teeth ok onyiso ni ok ginyal tiyo gitiyo atiya kaka leke joma dongo to sama nyathi njayo chiemo no motiyo gi leke ne kochiemo nitie gimo matimre adwa nyisi gimoro kani an gu picha kani onyiso gimiluongo ni muscles magi giluongo ni muscles to magi e muscles mami dhog ng'ato yawre to lorre ka yawo dhoga ha to muscles gitiyo to sama muscles gitiyo ineno chogo ma omako gini sama gitiyo to chogo ni bende dongo koro ka nyathini ok nyal njayo chiemo manyiso chogo no ok bidongo chogo ni ok bidongo manyiso no chogo mar ma waluongo ni jawbone ni odhi dong kotin face nyathi ok dhi dongo chogo ni ok dhi dongo to ka chogo no ok odongo tang'o matimre an gu picha moro kani bende manyiso kaka dog nyathi chal gi iye kucho koro Ruth kirango man malo ginengo kondik ni baby teeth dongi neno aito ibuogi nitie leke moko kendo mondik ni adult teeth koro samineno dog leke nyathini ng'eni buo leke go nitie leke moko bende malosore to kokwarito baby teeth gi
to mag adult gi bende ok dhi bet mabeyo. Koro nyathini bro bet gi adult teeth man gu kasoro. Nwach okorit baby teeth, adult teeth bende ok dhi losre maber. To baby teeth kod adult teeth gigi te okimus achiel. Onge mawuok mopogre kuom nyawadgi. Emomi neno ka gin kara achiel. Koro nyaka warit baby teeth mondo leke mege jomadongo ka bende obed maber. Koro asenyisi gik ariyo. Mokwongo, njayo chiemo, nyathi nyaka chiem maber, ocham chiemo ma familia chamo, oyud carbohydrate, oyud protein, oyud vitamins, koro eko bro dongo. Nwach onge ng'ama ok dwar nyathino thirno ok dongo. Mar ariyo, samo njayo chiemo no to choke ma bro mi permanent teeth bende ber dongo. Mar adek, leke gi ema mi ng'ato nyalo wuoyo maber. Sani awuoyo maber, ibendi wuoyo maber. Anyisin ka bed ni ongo leke ni, dukoro ibodho wach mok tugo. Koro leke gi kantie nyaka mege milk teeth go, mi nyathi puonjre wach maber. Onyalo wuoyo maber nwach leke go. Aito kendo kadok i picha ni, milk teeth gi waluongo giga nigi kano space ni permanent teeth. The minute migolo lak mar nyathini to mani dhi lalo nafas. Koro leke nyathi dhi gajre. Kago bed leke jomadongo onge direction nafas mano emomi neno ka sama lak nyathi olwar piny to immediately lak jomadongo donjo kanyo. Kama olwar to madonjo, kama olwar to madonjo. To kigolo mani chon, kama ni pok otieko losre, to koro nafas ni dhi dinre, to leke mag jomadongo ka onge kuma dhi twiye. Koro iyudo ka moro twi woko, moro twi buolewe, moro twi malo kucha. Kaka i model ni ineno lake gi kako gajre. Ineno ma otwi iye, ma otwi woko. Ineno magi kako gajre mo. Ineno kaka gibet marach. Kirango maber, kinono matut, tibro yudo nyathini leke ne mege nyithindo milk teeth no korit maber. Ne imuko gi amuka gituch. Iyudo ka no korit leke ne maber. Momiyo koro gigajre ama choke gi no kodongo maber. Koro nyathi koro yudo ka leke ne ogajre kamani. To koro mondangi riegi mondo gibed maber en pesa turi. Nyakwara Mugia Jwang' iwinjo wechego. Daktari wacho kacha ni ka nyathi leke ne chako wuok ni tip, nyaka itere osiptal, nyaka itere ir laktar mar lak mondo mi tim ang'o, mondo mi ng'e ane, mondo mi konyi kaka janyuol, mondo mi ing'e ni leke go nyaka rite yo makare. Irito ge yo makare nikech ang'o? Nikech leke nyathi magi leke modhi chiemo godo kaka nyithindo medo sudo tok dweche 6 kako richako kel chiemo mamoko. Tidwa ni mondo mi kako dongo to chiemo maber kaka family duto te chiemo. Chok lak bende dongo yo makare seche mo chiemo no. Makok itimo mano to chok lak ok bi dongore yo makare, nyathini ok bi chiemo yo makare. Seche moko chiemo yo makare ok oyud madini madwarore. Seche moko oyud madini madwarore ok odonge yo makare. Ok ni dende kende, nyaka obwongone, nyaka pache, nyaka gimoro amora. Onge janyuol madeher mano. Yienwa wakaw yweyo. Bang' thuolo machuok Nyakwara Mugia Jwang' waduogo mondo mi dokte makele to nyiso ni seche mokel nyathi e osiptal. Safar ne mokwongo ir laktar mar lak ang'o gang'o motimo. Kik idhi mabor kata matin. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo ni mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu sida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode, puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabala Kwasera Jambu Owarga Chie. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Biro nu Sabat
sabato ka sabato are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manoko somo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be ikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelo nwa injili makelo ngima. Okidwa koso injili ngima kitayo kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Ndani ya banda ng'ombe, kondo na mbuzi nikatinda. Watoto wadogo msilale, tunayo kazi. Seche mapari biro wuok e odni eka koro niti biro yudo thuolo maber e chuny mar mama. Wachnane gimoro ka dine bedni ok en niti bende indilin kama onge gima ditimo. Wachna pari wan nyaka wamany gimoro maduong' ahinya mabiro miyo wuog ka. Wan wamany gimoro mabiro miyo mama kamoro achiel gi dana konene to giriembe. Mane gima an bende aparo. Anadok Chandigarh kae chuth. Machiegni kendo penj laktar Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Immaculate. Kane pok wadhi e yueyo ne wawinjore ni ka waduogo to daktari biro nyisowa ni seche mokel nyathi ir laktar mar lak e safar mokwongo ang'o gini ma otimo. Kae to bende kapod wantiere kanyo daktari biro pimonwa ka kidieny mokwongo noleronwa nitiere nyithindo moko ma inyuolo gi lekegi. Eseche manyuolo gi lekegi gi to ne wasewinjore kacha ni leke mag nyithindo kata baby teeth ema mako nafas ne leke joma dongo. Ka ma osenyuol gi lekegi chuthe nang'o madhi timore. Kanyo wantiere daktari machiegni kendo. Mano en penjo maber. Seche moko iyudo ka nyathi onyuol to samirango dhoge cha tiyudo ka lak ni dhoge. Seche moko bende nyathini bang' dwe achiel to lake ti. Koro lak monyuol go nyathi waluongo ga natal teeth, to lak mati bang' dwe achiel waluongo neonatal teeth. Koro ang'o momiyo leke gi timre kamani? Anyalo pimo kod nyathi manyako ma thunde chako biro ka en jahigni 7 to thunde osechako biro. Koro gina leke manonego bi chon ka to gibiro monego twi samonego gitwiye maber chakre dwe mar 6 kadhi mbele to gibiro chon. To leke gi nwach giti chon iyudo ga ni gin soft aito giyiengni nwach pok tiendgi otegno koro iyudo ka giyiengni. To gima miwa chandruok leke gi ng'eny seche gimono nyathi dhoth maber. Iyudo ka koro nyathini ka min gi kod leke negi oka thuno koro hinyo thuno min gi koro winjo rem nyathi ok nyal dhoth maber. Aito iyudo ka leke go seche moko be gwaro nwach ng'eny gi gin mambele kani mati mambele mapiny gu mbele kani koro gigwaro lew nyathi koro nyathi kubet kod kidonda idhoge. Aito nwach tiende gi pok otegno
kako oyukni no onyalo luar to kowuok to nyathi nyalo muonye to koko muonye to nyalo donjo yor muya koro nyalo mi nyathi bedo kod shida mege yweyo moloyo kodonjo i lungs nyalo kelo masira koro nwach shida go nyathi mayom onego bed ni dhoth maber mamin gi ok winj rem to nyathi bende onego bed ni yudo chak yo maber koro nwach shida go wadwaro ni ikel nyathi ka gir aina no timre to ng'eny subtande kinyuoli subtal to inyuolo nyathi gi lak to gibro manyo daktari mar lak mondo bine nyathi ageno ni sani jogwa manyuoli gweng' tin to nyithindo minyuoli subtal ibiro kiluongo ni daktari to daktari bro nyisi kako timre ni kakwa neno nyathini wanyalo konyi yo mara machalo kamani to yachiel mwakonyo gigo chuno nyakwa muk lekego chuno mondo nyathi oyud chiemo maber odhodh maber odong maber kiko hiny thund min gi lagno kikuog donji yor muya kuma muya donjo go to wuok go nwach mano kodonjo to mano nyathino nyalo lalo ngimane to gima wakwayo jonyuol ka gimoro timre ni kamano nyathini onyuol gi lak kata lak ochako twichon okonyiso ni nyathino ngu kasoro okonyiso ni nyathino ngu bad omena kiana pim manon hawi marach nwach jonyuol moko koro nyathini bro kelo hawi marach i family nyathini bro kelo kisran koro nyathino iranga kagima en nyathi mangu kagima oting'o kuong moro oting'o kuong to nyathino koting'o kuong ena koro nyakilu yoro subtal irang yo maratiro to bende ng'ato kikuondi ni dhi igweng' kucha imier kucha to ng'at ma ok osomo tij lak makia gima timo ne madhi muko ni lak nyathi ng'eny seche gisemi nyithindwa gi masira nwach gitiyo gi gik molil gik man gu kute mag tuoche kakalo nyaka yaki koro yudo nyathi manonyuol gu jonyuol maler nyathi monyuol maber to koro kendo nyathi oyudo tuoche magalagala kaka ayaki koro ka gimoro aina no timre ni janyuol to nyaka ikel nyathi mondo orange kod jok molony mong'eyo gima gitimo. Iwinjo weche go nyakwara Mugia Jwang ka pono ni onyuol nyathi kod leke ter nyathino ir laktar mbe mabede Dr. Immaculate paronwa ni wach mar nyuol dala to pani tinde orumo maka onyuol nyathi e hospital to yud leke aina go tiluongo laktar mar lak bro ng'eyo gima obro timo kod leke go to wacho ni gima duong' ni nyaka golgi tigologi professionally igologi e yo makare kod laktar molony e weche mag lak. Daktari seche ma okel nyathi safar ne mokwongo ir laktar mar lak kaka in mar nyithindo wuothe kod okang' kokang' sekel nyathi ang'o mitimo ang'o ming'iyo ang'o mimanyo mondo meki yud kaka igeng'o weche ma ibro wachonwa kata mapod ibro medo puonjowa ma igeng'o ka. Seche mokel nyathino nwach en sama ber nwach nyathino kel chon nyathino onge grem janyuol ongo gu pressure nwach okel akela nyathi mondo ong'i nyathi koro wabro yudo thuolo makende mar gomba ka kod janyuol wabro wuoyo i chiemo nyathini osechak miye chiemo timiye chiemo mage mit janyuol koro keto nyathine ni ohero en mana kek en mana biskut nyathi mayom chamo mana soda kose omiye chiemo machal nadi koro kar ka chiemo kanyo wabro wuoye mang'eny mang'eny kabisa nwach jonyuol masani nyiso hera yo mopogre opogre koro yudo ka janyuol nyathi pod en jahigni 1 jadweche 8 osechako chiemo to janyuol wacho ni nyathina ni ahero achako mama wa achako baba wa iluonge ni Junior iluonge ni Jayden koro nyathina ni ahero ma nyaka cham kek anno ka chamo kek nyathina ni nyaka cham biskut nyaka madh mana soda okinyi breakfast en mana soda gi kek gi biskut to komadho chak to chak moko nitie mana moketie flavor boketie sukar mage gik mamit ma nyathi moher imiyo to mago ok chiemo mago gik makelo ngima nyathi bedo marach mage gik mabro mi nyathini leke ne chako tuch to top to remo
koro wabro wuoyo i wach chiemo matut. Mar ariyo, wabro pimo ratil ma nyathi, wadwa ng'e nyathini dongo nade. Odongo maber, en gi kilo maber kalure gi hike, kirango borne ber kose. To ka aneno ka ok odhi maber, to wabro tude kod daktache madil kod weche dongruok ma nyathi. Mar adek, wabro puonjo nyathi janyuol kaka rito ler mar dog nyathine. Wabro puonje to nyathini igone mswak tigoye nadi. Nyathi matin ni higa achiel kata matin ni higni 3 inyalo gone mswak yo mane. Nyathi mosebet maduong' matin igone mswak yo mane. Toothbrush mane monegi ti kodo. Toothpaste onegi ket kiwango mane. Mago gik mwabro wuoye. Wabro wuoye nyaka i wach ma dhodho nyathi. Dhodho nyathi ng'en en gima muhimu kabisa. Nwach chag mama oseyudne en chak maber zaidi. Chagno nigi madini maber, chagno geng'o tuoche. Koro nyathi kosechopo higni mokalo ma 9-24, osekalo higni 24, manyiso ni osekalo higni 2, to mama dhodho nyathini nadi. Kata kapod oyom, idhodhe nadi. Nwach ing'e jonyuol kaka miyo nyathi matin tije tek. Janyuolo ol, mamo ol, seche moko mama ne pod odhi tich, koduogo to nyathi odwano dhodho. Nyathini dhoth ka nindo githuno i dhoge, to chag mama no nigi sukari mang'eny. Koro apuonjo gin sami dhodho nyathi, kochopo tieno to nyaki chung bibed piny bidhodh nyathi kobet. Kibet, ok ni nindo to nyathi dhoth. Nwach sami nindo to nyathi dhoth, obro nindo to chak pod ni dhoge. To chagni otimo skar mang'eny. Koro sama chagni nindo i dhoge kani to leke nego bro chako tuch. Koro ibido ka jonyuol moko ngu frustration. Nwach owacho ni nyathini pok ami kata chiemo. Ang' motimo leke nyathi towa. Nyathini leke ne giwok mabeo to gichako mna lokre, to gichako mna sonyre. Ang'o matimo nyathi. To koro kinono tiyudo ni mama ni en kochopo tieno to nyathi nindo githune dhoge. Koro leke nyathi kethre. Iyudo miyo nyathi ja higni 4 osedhi skul pod idhodho. Ja higni 3 nyathi wuoyo kod min gi oduogo, mama bed piny miya thuno. That is prolonged breastfeeding. Nyathi mok ber. Koro nyathi leke ne otopte. Koro mage gik mwawuoye. Amor mokalo ni kelo gi kendi ing'injo gi e kidienje mopogore opogore, kaka wach mara nindo gi thuno e dhok no. Mano en wach ma ilero ni chagni entiere kod skari. Gin seche mang'eny ka nyathini entiere kod chagni e lekene, ang' lekene no to. Iwacho kacha ni bende upuonjo jonyuol seche ma gikelo nyathino e first visit, kaka onego beni luoko dho nyathi ma pod tin ni. Inyalo nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ni to onego beni luoko dho nyathi mayom nang'o. En gi leke 2, en gi leke 4 ma piny gi malo. Igone mswak nang'o, itime nade mondo mi dhoge bed maber, waduok chien midhiero manyalo biro. Koro ng'eny jonyuol bende paro ni nyathi ok onego gon mswak. Koro kinyise to be ipenje ni be igon nyathini mswak, tineno kobuok. Owacho ni nyathini pod tin, obendi gone mswak. Nyathi kata tekni lake osedonji dhoge, nyaka ichak goyo mswak. To kata gin lek 2 kata en lak achiel, nyaka ichak goyo mswak. Nwach dhoge kanyo nitie kute makelo cavities. To kute gi samani mi nyathi skar moa i chak kata chiemo moro amora mochamo, kute gi dhi tiyo kod skar ni to gigolo acid moro miluongo na lactic acid. Koro acid ni ema dhi rego lak. Koro nitie kaka wapuonjo gi goyo mswak. Itiyo gi toothbrush mane, itiyo gi toothpaste marom nadi. Toothpaste ni nyalo nyiewe kune gi kainago. Koro nyaka gichak rudho. To kute ma kelo lak matop gi, gimoki lak kabisa. Gimoko
gimoki lak. Koro jonyuol moko be paro na kawa kitamba ta yuego dhoge ta yuego lekene mano okoromo. Nyaki rudhgi eka ginyalo wuok. Maka to bed lak achiel to dhi moko kanyo ta udhi kelo chandruok e lagni. Yudo ka thoth jonyuol Dr. Immaculate ema ko bedo ga kod kihondko oparo ni to koro seche madhi laktar mar lakni. Ol bed gi kihondko oluor moingo kata nyathi mitere hospital. Moro diher mondo mi jiwie jonyuol kotenre kod wachni e yore mage. Luoro no mokwongo gima kele en wach pesa. Ging'eyo ni chiedho lak nyalo bet matek, to koro giluor to samana dhiyo idhi kwaya pesa di. To gima dajiw gi kanyo ni geng'o yot moloyo chiedho. Koro samikelo nyathini chon igeng'o. Koro idhi yudo kitiyo kod pesa matin moloyo kirito ka dhoge ose chanyre, leke nego top te ma okuodo tut. Koro yudo ka ikele chon idhi geng'o. To kikele molewo tidhi tiyo kod pesa mang'eny. Mane luoro mokwongo. Luoro mar ariyo ma jonyuol kodo en sandan. Sandan mwa ichwoyo mondo rem odog piny. Sami chiedho lak, ing'en lak bet ma lit kabisa koko chuo sandan mar anesthesia. Koro giwacho an no chiedha to an ng'ama duong' to na winjo ka sandan no lit, na winjo rem. To nyathina mit dhi kalo i rem machala ma. To gima danyis gi no kochuno ni nyathini nyaka kali rem. Kibiro chon, bigeng'o chon, nyathini ok bichuo sandan kata dichiel. Koro mage luoro maneno. Aito seche moko luoro mo kendo manyalo neno en kaka isuptande wa mege public yudo ka lain bor. Lain bor nwach jok madwaro kony ng'eny. Koro pango lain no be aneno ka chando jonyuol. Amor mokalo. Nyakwara Mugejwa wamake matin ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kikisud kata matin. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Chandigarh kaya chuth. Nyakwara Mugejwa, bendi ng'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka timo rako mopogore opogore kama itiye kata kamoro amora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bali. Kawuono judgment mowuok e Court of Appeal onyiso maler ni NGCDF chik mare manoketi en chik moluwore gi sheria kod katiba kaka dwaro. Koma guch dongruok mar NGCDF olaga luoch osiro ng'eto mar doho e wi agulu mar NGCDF kowacho ni jopiny dhi medo dongruok makare. Walioda kila mtu alale chini. Nisipolala walinichapa na panga kwa macho, nikaenda tu chini. Wale chiro majego yuaga rita maonjaore chiro no kalure gi kuo maragoko manyotim e chiro no. The total cost of the dam is 164 million. The dam has a storage capacity of 100 million liters. Omiyo mon sani nyalo yweyo.
omiyo wadhi pur wan ncha kech nego en mor ne jodak ma wang' chieng' tok chiere gedo mar yawo ma okundi ma gedo mare osedigni kuom higni malo 10 koro. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iwinjo wechego nyakwa Ramogi Ajwang'. Seche ma leke nyathi owuok ni tip nyaka ring matek itere siptal. Siptal mane? Siptal mar lak. Laktar mane? Laktar molonje weche mag lak. Nitiere gik mang'eny kopogore kod chiemo, kako nego beni dhodho nyathi, kako nego beni luoko leke nyathini, kako nego beni rito nyathini mondo mi obed kod leke motegno, leke mabeyo e ndalo mabiro. Daktari pimonwa bende gik ma utimo kaachiel kod gik ma ucheko. Moro nitiere gimoro ma bende utimo ma samoro nokomule kidieny mokwongo kata mar ariyo ma diher mondo mi ipimne nyikwa Ramogi Ajwang'. Entie gimoro ma chiegni gi chunya kabisa. Ng'eny jonyuol kia kaka dhog nyathi onego bed ni chal. To nitie paro mopogre opogre i gwenge kuma wadakie. Aneno ni ber ka jonyuol ong'eyo ni nyathi mayom dhoge onego bed ni chalo nadi. To emomiyo an gu picha moro kani. Kirango nyathini mayom ibro yudo ka dhoge otimo gode gode. Gode go okonyiso ni mago leke mowuok chon. Ibro neno kata ka kona kuondegi ineno gimo marachar ibuo ring'o kanyo, ibuo gam. Iwacho ni ma ng'ono. Okonyiso ni lagno osewuok, manen gima kawaida. Koro gima dakwa jonyuolwa, kik ukaw nyithindo tutero i gweng' tidhi kuny chogo mar lak. Nwach kunyo chogo no nyalo mi nyathi tuoche mopogre opogre, nyithindwa tho, nyithindwa chandre nwach gik ma jonyuol timonegi. Koro kineno gode gode idhog nyathini okonyiso ni nyathini ni kod kasoro. To kokin gadier to kendo many daktari mondo okonyi, orangni, mondo nyisi ni to nyathina manyuoloni dhoge ni ngima kose nitie kod shida moro. Mane gima dawach. Erokamano ahinya. Daktari daher mondo mi koro wadogane e weche mag loso chandruok mamoro osebede seche ma ikelo nyathi e siptal. Yudo ni samoro kele ka lekene matindo tindo ki baby teeth kata milk teeth gi osechako kethore. Yudo ka moko bende okel ka ponono ni lekege gi okine ka ber kaka laktar. Thothne itimo nang'o mondo mi yud kaka ikonyo nyathini kik muk lekegi e seche moko nego mukgi kata ka ponono ni ginyosore mokalo mondo mi leke ma piny ka owuoge e yo makare. Ng'eny seche to kendo mani adwaro ni jonyuol ochik itgi maber. Ka nyathini leke ne mege milk teeth otuch kata ngu kasoro moro, to kik itamri sama daktari owacho nonego din gi. Be kik iyie ni mukogi. Ka tek to tem juu chini mondo leke go odin. Nitie kaka daktache chiedho gi bluok gi maler budin gi maber marem rum. To ka dino no ok nyalre, wach ni lak nyathino regre borumo kabisa, kaka koro mawanyiso kanini, kirango lagni tineno ko oregre morumo maonge gima didino, onge gima odong'. Koro waloso gi gik miluongo ni space maintainer mondo space ni kik lal, nwach lagni kako betni chuno ni nyaka muke. Koro kose muke to waketo ne chuma ni mondo space no obed kanyo nyaka chieng' moro lak ma joma dongo oti kanyo. To kok waketo chuma ni tibro yudo ka space ni lal to lak ma nyathini dhi twi kata ilewe koni kata dhi twi kamarach mabro mi shida mang'eny mbele kanyo mondo ilos. Emomiyo magi aina chieth mopogre opogre ma wanyalo timo nyithindo. Bende gimo mane wiyo wil mokawacho, seche ma nyathi obiro i check up mokwongo cha, warango ka en gu timbe moko manyalo miye shida, kaka nyithindwa mang'eny yudo ka dhodho lwetgi, moko luodho lewgi woko waluongo ni tongue thrusting. To ka nyathini ok okony to
dhodho lwete no dhi ketho lekene, to nyathini bro bet kod nafas maduong' e kind lekene kaka mani waluongo ni open bite. Koro nyathini ka lekene mambele gi ok rom, ibro yudo ka nyathino ok nyal wuoyo maber. Kar wacho na mosi to bro amosi, sasa ok onyal wuoyo maber, gima waluongo ni lisp. Aeti bro yudo ka nyathini ok nyal kayo gimoro amora, nwach wakayo chiemo kod lekewa mambele. Ai kako medo bet madongo odonjo i adolescence, wa gima iwinjo ga kiluongo na dole. Sama kora dolo chako dole, to bro chako neno, noko nen maber, nyathini bro yudo ka ok tim maber i school, nyithindo wete ne nyiere, aeto kashido sebet motegna ma, to mondi los lake gi kendo giduog gi rom, idhi tiyo kod pesa mang'eny mokalo. Emomiyo geng'o ber moloyo chiedho. To wach nyathini dhodho lwete kata luodho lewe, wanyalo konye yo ma ok itiyo gi pesa mang'eny, yore mopogre opogre. Achiel kuom yo mwanyalo konye go, wanyalo miye gir plastik ni, to watrain go malewe no bed ntiyo kendo bet maber, malake nego dogi wang'e kako nego gibed. To gigi dak watim kokikel nyathi. Nyakikel nyathi irwa, ok wanyal wuotho i ute ji kwa manyo nyithindo man gi shida. Nyithindo gi nyaka kel i subtal chon. Daktari ok bi duong' e dhodi ni omanyi nyakora monge jwangi ni manyaka ngiwuogi mimanyi daktari ni kanye ngina leke nyathina ni to ere kako nego bedni gibedo e yo makare katirito ge yo makare. Imulo kata weche mag chiemo, imulo kata weche mag dhodho lwedo kachiel kod kaka ikonyo gi. Ok ang'eyo ni kapono no ni nyathini tiere kod chandruok machal kod maa, to iwacho ni tiere kaka idhi konye mondo mileke negi obede yo makare. Ipimo nwa nyaka kaka inyalo konye. Ma anyalo kawo thuolo marom nade mondo mi odoge wang'e kaka dwarore. En chieth mabor, nyalo kawo kata higni 5 kapok odoki wang'e. En chieth mabor to beche tek. Obor to beche tek. Moloyo kidwa dhi i daktari ma private. To ing'e kata subtande wa mege public nwach resources tin. Ibro yudo ka chieth michiwo gin chieth ma mandatory, kaka muko lak, dino lak. To koro kochopo chieth ma tekre ne ng'eny kama, tibro yudo ka ng'eny daktache molonyi chieth ni onge i public, to kata ka gin tie kuro mashinde gu materials monego gitigo nyalo koso. To kidhi private tibro yudo ka chieth ni beche tek, to kendo dhi ywayi higni mang'eny. To en gima inyalo geng' chon ka janyuol odhi moneno laktari seche mowinjore. En gima igeng'o kendo igeng'o kabisa. Nwach ka nyathi dhodho lwete kata nyathi osiko ka luodho lewe, tibro kata ko yweyo gdhoge, oyweyo kong'amo dhoge, nyathi kar mondo ywe gume, to en gamna ok onyal yweyo gume nwach ume odinre iye kucho. Koro kibiro chon, twabro fwenyo ni nyathini ok ywe maber. To kwa fwenyo no ok ywe maber, twabro ore daktari miluongo ni ENT, ear, nose and throat. To ja ENT no kosegolo gimodino ume gi iye kucha mami ok oywe maber, tibro yuda ka nyathini duogo to yweyo maber, koro chako yweyo gume moko ywe gdhoge. Nwach kata nyathi ka yweyo gdhoge to ok oywe gume, to lake ne be dhi bet kamani. Samoro tiere janyuol moro maneno chendo nigi lak seche gi, nyathi osechopo kata higni 2 kata higni 3. Tiende ni first visit kane leke negi kungo guok ne ok otimore. Janyuol aina ni nyalo wacho ne nang'o? Anyalo nyise, ringi bi kinyi mondi subtal machiegni kodi mondi chak wuodhno, kata ilewo to pod biya. Kamichake no emichak. Ring ng'wech kinyi mondo kinyi kikidhi puodho, ter nyathi mondo yud konyruok. Koro ka pesa chati wacho nang'o, nikech thothne mana kaka ni wacho waluoro ga wach mar pesa. Nikidhi e siptal tibo nyisi ni chul ma to samoro pesa ne maonge, to gombo pesa moro jonyuol gomba. Koro kendo dajiw gin kata katek dhi kumo fuko ni nyalo. Wan gu subtande mege serikal
wan ka kod jo TRH Russia, wan kod Kisumu district. Subtande mege sirikal bech gin piny, ringi dhi kuro, to kata kichopo kuro nyisgi nabiro, adwaro puonj, adwaro nunyisa kaka go mswak, adwaro nunyisa nyathina ni onego bed ni chama ngo, konya uru monda geng. To kaka tuoche mege lak matop gi, iyudo goyo mswak no maber kapok odhi mabor, oromo chiedhe. Kata iyudo ka janyuol oloko chako mi nyathi chiemo ma healthy, ogo mswak maber, ibro yudo ka lak mane osechako top cha ochunga chunga kende. Koro gibeda beda gi chir, kata koleo to gidhi adhiya, gibiya biya, wan warito gi. Anapani mano en puonj maber mokalo, ma kata koleo samoro nyathi osechopo higni 3, higni 4 pok nitere laktar mar laka, pok oleo. Dr. Immaculate wacho ni teri atera mondo mi oyud konyruok. Yiena mondo mi atieke kod penj achiel kende. Ni wacho kacha ni gige sukari, chocolate, biscuits, juice gi kainago magok chiemo mage, chiemo makare ma ichako mi nyathi e seche mowinjore mondo mi leke ne obed motegno, leke ne obed mabeyo, maonge leke manyosore kata leke ma kethore ma ang' no chun mondo mi omuk. Chiemo mabeyo gin chiemo mane kwerewa ochamo. Gige sukar gi ne waongo go chon. Chon ne wachama chama alode, ringo, rabuon, rech, mage chiemo. Koro gima nyiso ga jotuo na, nkin gi nyathi, bed katiendi yot kichiko ichiro. Ichiki chiro tinyio chiembi tiloso kendi timi jogi. To kineno king'enyi supermarket guduka, ting'eni okimi nyathi chiemo maber makare. Koro chiemo miloso kendi ot, midhi chiro tinyiewo alot, tibet piny tiloso titedo kendi mane chiemo. To chiemo midhi nyiewo koselos boketi packet, mkate sijui kek koselos ni kucha. Mago gik monego cham 25th December kende, kaka ne wachamo ga chon. 25th eka ni neno soda, eki neno kek. Bang' mano igombo Christmas kendo, mondi yudie soda kod kek kendo. Dichiele higa. Seche ma wabiro ga kata matimo chenro gi daktari, wacho ga ni kabeto onego beni jidhi ir laktar mar lak didi e higa. Kuom nyithindo onego beni tero gi kuom thuolo marom nade e higa? Dichiel, diriyo, koso didek, nikech leke gi pod tindo, leke gi pod koso mana kaka joma dongo. Dental visits. Makoro. Erokamano. Nyathi ma obiro chak kodo chon, kapok obet gu mikosi mang'eny, diriyo higa. Every bang' dweche 6. Nyathi maleke ne richo, makoro tuo se bodonjo, kata kotiek chiedhe, every 3 months. Bang' dweche 3 ten gi daktar. Bang' dweche 3 ten gi daktar. Itimango bang' dweche 3 ka bang' dweche 3, Dr. Immaculate? Bang' dweche 3 ka warango ka tuo moro donjo, waluoko dhoge, wawiro ne yath miluongo ni fluoride, wajiwe mondo go mswak, wajiwe mondo omi nyathino chiemo man gi madini mabeyo. Nikech geng'o ber maloyo thiedho. Geng'o ber maloyo thiedho. Mana kaka ipimonwa iwacho ni ka higni mathoth mokalo mar plastic mani wacho ni samoro inyalo kete dhog nyathini, ok ang'eyo nyathi dhi bedo godo kuom thuolo marom nade, ma hold space cha, eto ka leke osechako wuok tigole agola. Igole agola. Ma hold space, sama lak ma permanent chochako wuok to tieko tije, igole. Mageng'o ni higni gine dweche kang'eny ta 12 to nyathi osebet maber. To ma higni 4, higni 5 seche moko nyalo chuno no yang' nyathini eka chogogo duog maber. Mantiere nyaka weche mag yeng'o e thieth mag lak mag nyithindo. Mani ng'en koro nose roch dende, ose roch ratiche kotin. Koro en jaigni 16, 17 nyalo chuno ni nyaka yang'e nwach nafas ni duong' kabisa. Wach mogik minyalo weyo wagodo daktari, ponono ni ng'ato ok par weche duto temo wache chenro ni, wach achiel mokidwa ni wiji wilgo kosa 2, mok digom ni wi ng'ato wilgo nyalo bedo ang'o gang'o? Gima dagom ni wigi kik wilgo ni geng'o
yot moloyo chiedho. Geng'o yot moloyo chiedho. Adier tuo kosedonjo to chiedho tek kendo beche ng'eny. Koro daher mondo gipar kabisa ni geng'o yot. Daher mondo gipar ni gichak chon kapok tuo moramora odonjo. Gichako dhir daktari chon. Isuptal minyalo no ken private dhi chon. Ken public dhi chon. Kikirit nyaka nyathini lembe okuot. Tuto pongo dend nyathie kakori chako yuak. Chako chon nolodhi ajuoga. Mane gima daher wacho. Daktari yena mondo mi adwok ni erokamano makende kuom puonj maler, puonj maber mimiyo wako kale chenro mar penj laktar. Ponono ni ng'ato dehera mondo mi otudre kodi inyalo yudi kanye, bende kinyalo chiwo namba wanyalo dwoko erokamano mathoth. Abende adwoko erokamano no jo Ramogi kuom tich maber mutiyo kendo amor gi tich mutiyo ikonyo gandawa. Nwach puonj mukelo mar ngima dhano en puonj maber kabisa kendo asewinjo jogwa mang'eny kawuoyo kawacho ni penj laktar osekonya. Dhiuru maber mbele gi tich maber mutiyono. To anawon mondo uyuda unyalo yuda Advanced Care Dental Center. Namba wa en 07079646443. Inyalo nuoyo 07079646443. Wan wamor kwaneno kubiro kata ka nyathi ongerem to mondo wawuo mondo wane kaka wakonyo nyithiwa mondo dong maber. Erokamano ahinya Dr. Immaculate ne jo Advanced Care wadwoko erokamano mathoth. Ne oganda momiyo chenro ni obedo kaka eni wadwoko erokamano mang'eny mokalo. Iwinjo gima daktari owacho chako chon ber noloyo dhi ajuoga. Nyaka kendo odiechieng' machielo abokelo ni chenro mar penj laktar iluonga ni Ruth Otieno. Oriti uru masane.